tich adek maber joneno mag Lolwe TV, arwakoni machiegni odiochieng' ma kawuono ka bende miyono ma wadhigo godo mbaka en miyono man kod mbi e wendego mag Nyasaye ka bende osebet kopako Nyasaye higni moniang' koro. Abro miye thuolo mar wacho nyinge, onyiso kuma oaye kaachiel kod gino motimo. Ka bende thuolo en mana mari king'iyo kamera kacha, daher ni wuo kod mine wetewa wakeyni ka bende inyisogi ni en nyingi en ng'a, itimo ang'o, iya kanye. Erokamano kuom chenro ni mar yudo thuolo mar wuoyo e duond nyimine, e duond mine kachako nyinga Rosa Wino Odima, adak e piny Nairobi ka, Ngong town. An mama mowar, atiyo ne Nyasaye, apako Nyasaye gi wer. Yes, kamano. Mana kaka uwinjo joneno mag duond mine ka wendo ma kawuono wan godo e studio ama mwago godo mbaka otieno ma kawuono iluongo ni Rosa Awino. Ka bende onyiso ni oa e gwenge ma Nairobi kae, onyiso gino motimo, en miyono mowar. Ka bende odhi nyisowa ni wuodhe mar warni nochake karang'o nang'o. Adhi bedo jata chenro mar Upolino yudo, arwako uteni machiegni. Rose, aneno ka en mana buonjo. Inyalo nyisowa ni chalo ni nade chopo e TV mar Lolwe odiochieng' ma otieno ma kawuono mondo wago mbaka gi jogo mamine kaachiel kod wakeyni, ni mar ang'e ni in gi puonj mathoth kendo moniang'. Ago erokamano kendo. Kawuoye e ngimana matin, newacho warruok, kaka nayudo warruok, en gimoro about 20 years now, nyaka nayudo warruogni. To in above 20 years, agone Nyasaye erokamano. Warruok nayudo e piny Nairobi ka ne wan vijana. To gima nomiyo ayudo warruok, namanyo warruok sana. To nok ang'e ni warruok tiende ang'o. An namanyo kuome ji leme mondo Nyasaye otim ne ng'ato ono. Mondo nikech awinjo ni kidhi kama kolemni, Nyasaye timoni ono iyudo tich. To gimoro manomiyo ne awuotho kamanyo Nyasaye kata juoga. Ne gin weche ariyo, ne en ajuoga kata Nyasaye. Kuongo ne wamanyo ajuoga mondo wayud tich, nikech ne wang'e ni Nyasaye riwore gi ajuoga mondo iyud tich. Ne wawuotho nyaka e dala, ne wawuotho nyaka e Nairobi. Giko ne ok wayudo gimoro kuom ajuoga. Ajuoga nosingonwa ni keta 20 bob kende. Tich ng'ate moumo. Tieka keto 20 bob no, ibiro dhi e ofis kama tikawo yath dhi kete e draw machalo kama. To churi dhi yudo mana tich. Ndalo ne oseketh kabisa. Akia ni ne in kure. Ne wadhi Kibira kanyo, mama moro noterowa Mashimoni. Ting'o nyathi matin e batha kama. Oyudo ka ng'ato miyowa 200 nikech ionge fare, ne onge kata gimoro. Kone wasedhi to kosetiekore kodwa to jaodani ne tiyo gi company moro mar wainde. Koro ka nokawo gima ne ng'acha nomiye mondo odhi oket kacha, nodhi moketo. Koro ka nobedo sum, joka ok dwa nene kacha. Jogo noriembe ka kwenda huko. Odhi obedo marach moloyo tete. Koro wapenjore ni to kare koro wakonyruok wadhi kama nade. Jirani manya konyi onge, watni manya mako lweti bende onge. Sama in gi shida onge ng'ama sudoga machiegni. Koseng'i kama to oseng'e ni maja shida. Koro ne wabet kamano, wanyalo nindo kech kamano tami nyoro. Ne tek koda kamano. Koro chieng' moro achiel, nyithindo dhi ndasore gi footing, diergo nodak satellite Riruta. To yudo fadhena, owadgi fadhena, tiye company moro kanyo to to neno to machalo ng'ama ng'eyo ni to dhire to mose to kone ni awuotho kamanyi. Inyisa ajuoga manyalo dhi mondo wayud tich. Tich otamore. To mzeno nokone ni ka ng'iyi kama taparo ni wach Nyasaye manyalo miyi. Wach Nyasaye madwa miyi abiro oro jaoda ka Dandora kachiel obi e odi mondo owuo gi nyara mondo yud Nyasaye. Adwa miyi yath. Mano an. Omiyi yath gi tiende to penjore ni yath gi tiende en yath mane. To mwase wuothe gi to dak waseyudo. To mzeni wachona wach manade ni in dogi dikone no riti chieng' ma kama simbe ne onge ndalono. Ng'ato biro to penjo ni be ing'e na ng'ama suche chalo kama e center ka. To ng'ato kawi to teri e ot nikech simu onge nothing. Miyo no biro. Onge kata strong tea minyalo kata tedo ne wendo. Stove onge mafuta. To diere go life was so cheap.
onge gimoro amora to kona ni kik idewo gima adwaro ni message na ochopo luwa e church chieng' ma kama ibi nakawo 2 good months tawacho ni he dong' aluwe to wasewuotho Nyasache ne madhi timona I doubt to kwanza ne en ja 7th day ni to koro no oware nang'o apenjora penjo mang'eny e chunya. Kapok idhi mbele gi kanyo adwa ni kwaduogo tidhi adhi mbele gi kanyo kama koro ngima noketo piny iwacho no mi knockdown kosi wacho nang'o ngima ochwadi nyisa kidienje mane ngima ochwado ugodo makoro uneno ni kama koro chopeni tajuoga e mwamanyo kopogore gi mabiriyo kecha ma jaodi tich kethorene gin achiedh nade mage ma samoro nuneno ama nukale kaka jogo modak kanyakla. Once nine tich ne onge mondo mine wadhi ir ajuoga notamak maber luonge interview kodhi to yudo ka otimo maber but iketo ng'ato kacha omiyo thuolo ni ne waneno ni wamanye ajuoga nikech jolemo bende noselemonwa kuonde mi jolemo leme ni jolemo go ne wasewuothe gikwayi nanga gikwayi pesa gikwayi ang'o na wasewuotho kuonde go to ne ok wayudo konyruok giko ni kajuoga ni nadhie ne ok wayudo konyruok ema bang'e mama ni ang' biro nomaka motera e kanisa kana dhi e kanisa na mano it was a long time 20 years ago 20 years ago kotera e church to nayudo pastor moro ni Pastor Njoroge to kuna ni mama shida yako ni kidogo shida yako si kubwa Mungu atatenda wan gi Nyasaye matimo acha ni mago to story anadwa no lamna mondo ane Nyasaye katimono koro in that process na dia tiko 1 month the second month the third month na romo gi Nyasaye gi cha Nyasaye no wuoyo gi joge ne ni koro tadhi miyo nyango tich to udhi neno to kana dhi to notimore the coming Sunday naduogo gi testimony e kanisa ni aneno Nyasaye ne wan gi gowi machalo lo nikech kata ot ni nosechopo kama koro wuon ot nosewacho ni kiko yudwa kanyo oserito rent to koro wadhi adhiya to that is the time mane Nyasaye norome koda mar rent ne wadhi mwachulo mwatieko mwawuok e gope mwawuok kanyo ka koro wadhi e ot moro mwa at least 1 bedroom koro room 2 naneno Nyasaye from there kanye mana mako godo yieno nyaka kawuono pok awile pok agwite alwar piny tadhi adhiya kanye ma chunya nochako wuoyo anyalo pako Nyasaye to anyalo pako Nyasaye mondo share gi oganda Nyasaye mondo ji owinje an bende kuma ai nikech ne ok yot kare geno kuom Nyasaye ki yudo Nyasaye mako lweti to odhi medi gik mabeyo tidhi neno gik mabeyo lwenje nyalo goyi e kore ka manyalo tami mondo mi chop kuomi lakini kiki give up kiki ne ni koro timo ne jirani otimo ne owadwa otimo ne nyathiwa to an pok otimona kiki ketri kanyo wuog kanyo ikaw gimoro amora isarenda ibol piny kaka nanga mochido ibole piny tirwako manyien kaw law ng'uono iketi kise kaw law ng'uono tiwe nikech seche moko wamakore gi ji ni nyathiwa moro dhi maber owadwa moro dhi maber ta an ok adhi maber ang'o momiyo koro seche misika kar kaendi to Jeremiah 17 wacho ni chuny dhano nigi tuoche mang'eny to ng'ama nyalo fwenye mondo othiedhe en mana Jehova Nyasaye koro sami donjo kuom Nyasaye matut miwene Nyasaye weche masandi magoyi mosemaki anyuondi gi weche nigi kila kitu to Nyasaye dhi neno ni atieno kare iwerigo nyango gini imneno ni ane ng'ama nyalo gori kuome yudo kaka minyamako onge ane minyalo biro ira kawuono ni agonyi koro isedhi kajuoga motamore makoro iduogo ir Nyasaye to bang' 3 weeks ineno ka yore ni mosebedo kodinore koro muwuok settle bills mane thago kate koro wuok e double room at least udhi e 1 bedroom ngima lokore ikawo yo mane pod idhi kanisa koso kaka ne wachopo kanyo mwachopo Nyasaye ogolowa kanyo moterowa to another level namako Nyasaye no na pod adhi mana mbele na medo lungo fellowship e ot kama antie mondo mi Nyasaye omed losa nikech nayudo ka kuma ne antiere piny chande kane pok adonjo kuom Nyasaye matut
to nayudo ka ne an gi rem mang'eny, ne wuondruok ne ng'eny ma ng'ato koni ni dhi maber to kare dhi marach zaidi. Sama idwaro ni idhi kwaye, in be ineno ni en maber, idhi kwaye, ok inyal kwaye, obiro lokoni toke. Kata ibiro winjo ka ripodno ni kamachielo, ibiro winje gino. Koro na decide ni yo manyalo luwo, awuoth gi oganda Nyasaye, amakra gi aketra bedo gi jokanisa gi, aketra ne wuotho kodgi mondo ane ka ngimana medo change. Kanyo in between, along the way, jomoko nonyisa ni aparo ni noneno ni jaode noyudo tich nyoro, nyocha oyudo tich, oneno ka ngima olokore. Iwe nobiro beti, ok obi wuotho, obiro weyo, be ibiro mana winje noweyo. To ne girito kata sani pod girito. Nyaka dakika ni lwenje to nitie, kendo lwenje to pek sawa sawa, kendo gibiro ng'ama war lwenje nyalo biro ni mipenjri ni to be in koso kenin. Mak mana ni doga chini go break, ng'eni Nyasaye mani luongo nyoro cha pod inyalo luonge e thuolono, odhi biro. Thagruok odonjo ni e dier ot, onge ng'ami chom ire. Relationship mari kod osiepe ma samoro ngimagi ne ni kama ber, ne chalo nade? Ama jodala nyimine ni inyalo nyisowa ni ne chalo nade? E thuolo mane pok owara cha. Thuolo mane pok owara cha, ji mang'eny nyalo heri. Lakini gin mar miriambo. Mondo mi ing'e ni sama ichandori to ji mang'eny wuondi ni gin kodi. To sama koro gimoro samoro katen moro dhi ogol, gineni ka koro pogruok moro nitie, nayudo kosiepe noduono. Kendo nawito osiepena mang'eny ma ok nyal rwaka mayot kamano. Koro nang'iyo to awacho ni wach Nyasaye nyalo poga gosiepena mane waherore go, wanyalo go mbaka, ginyalo kona mama fulani, samoro ionge gi gimoro keloni. Lakini sama koro ne Nyasaye osewara, ma Nyasaye onyiso ratiro ni otiyo, timo hono e oda, e ngima jaoda, osiepe nolwara piny, nogola kuomgi. Kana neno kamano, to awacho ni amak law Yesu, amak kanisa. Jogi omed mako bado, osiep no med donjo kuma tuti, nikech muma wacho ni ok inya tiyo ne ruodhi ariyo at the same time. Ihero jopiny to koni be ihero jo Nyasaye, mano ok nyal donjore. Nyaki ihero achiel. Nyaki gol achiel kata isin gachiel tidong gachiel. Koro nawacho ni we amua, nikech kaka anyalo yudo tich, Nyasaye olamna momiya tich ma oda o change, ma ngimana o change, anyalo rwako nanga, at least wanyalo timo gimoro manyiso ni Nyasaye nitie. Kare wa amak kanisa. Koro na decide gi oda duto amak kanisa. Ngimani mar makane pok owari gi bang' kane osewari, kinyalo compare gi, inyalo wacho ni ochal nade, ang'o mani puonjori bedo Kristo kachiel kod bedo oko kuom Kristo? Ngimana kuom bedo kuom Kristo gi kuom bedo oko mar Kristo, kuom bedo kuom Kristo, mondo mi sud machiegni gi Kristo, en gima long'o, kendo en wach maber. Nikech pogruok nitie, Nyasaye no umi, kata lweny ger, kata ka kore ka achiedh nade chomi tir maromo nade machal ga paka, to Nyasaye bedo jaka kori nyaka ilo lwenyno kata pek maromo nade nyaka ilo. To kane an oko mar wach Nyasaye, mane ok ang'eyo Nyasaye, ne pod aparo na joga nyalo, jolemo moko nyalo, to gino ne loya, nobiro ga paka, to nowitowa sana, nikech tuoche ne nie kanyo mok inyal thiedho. Gik moko ne gowa ma impossible, dire moko guogi moko nodhi, ok wuon nyithinda kabisa, out of nowhere. To guogi go duogo lala. Otiyo yudo pesa moro matin, 20,000. Pesa no nonyomore thiedho kama guogi no kae go. Koro ngima mar dak oko mar Kristo, ler waonge godo, wan e mudho. To sama wan e mudho walil ti. To sama ler rieny kaka chieng' rieny, ibiro neno gimoro amora. Koro sama in kor Nyasaye to in e ler. Omiyo sani wawuotho kor Nyasaye, aneno ng'uono. Kendo aneno ng'uono mang'eny. Anyalo wacho ni ber mondo wadwa moro, nyaminwa moro, nyathiwa moro, chuoro, wuoyi moro, mzee moro, omany kama ler nitie. Kama ler ma wach Nyasaye wuoke. Koyudo to kata lweny maratipo, mane ji ong'e ni en to ok nochopi, to bende ok none, to bende ok nowinji, to kata nyathi ok nopuonji, kata dichuo ok nodago. Adwa nyisi ni idhi dak go, nikech ler osebiro, to ler kosebiro to mane Nyasaye.
Erokamano. Janeno mar Lolwe TV, mwago godo mbaka kendo mapuonjowa kalure kod yore mag luwo wach Kristo en Rose Awino. Mabondo nyisowa kaka ngimane nobedo, kaka othagore. Ok uneno anena kae, lakini gimosepitia e gin mago monyisou ka onge mopandonu achiel. Ne in samoro ma samoro ngimani nie thagruok. Samoro nitiere gino momako ngimani. Winji puonj kawuono e Lolwe TV. Kik idhi mabor, kete mana e duond mine. Adhi bedo jata chenro mar Ipole no yudo. Ne ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Wendo ma wan godo iluongo ni Rose Awino. Kik idhi mabor. Tielo mar ariyo, chenro en duond mine. Ne ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Wendo ma kawuono wagogo mbaka kendo puonjowa en Rose Awino. Mana kaka uwinjo kane pok wadhi e yweyo, gigo monyisowa pogruok mar bedo e Kristo gi bedo oko mag Kristo. Uwinjo maber ni sama in oko mar Kristo, in e mudho kendo in ng'atno motuere. Lakini sama koro isedonjo e Kristo, nitiere ler moro mineno kendo ipuonjori mang'eny. Rose, mana kwadhi mbele. Nyisa kaka story ama sigandi mar wer kuma nochakore godo. Nonyuoli kijawer. Wer en gino ma un godo e familia u. Koso wer to Rose oyuda yuda i war kae. Erokamano ahinya Pauline. Wer ni kana winjo ndalo moko to nitiere nyamin dawa monyuolo wuonwa. No ne en jamiel sana to wer bende nawinjo ni nower. Nower e wer moro, nomiel e thum moro maniluongo ni were niluonge ni Sabina. Nawinjo ka wendno wero ni Sabina ang'o machandi mama matinde ilale oko. Koro nawinjo ni Sabina ne en nyako majaber sana to nohero raha. To nohero miel sana to wer bende nawinjo ni nower. Koro kwarwa bende monyuolo wuonwa bende ne en jaraha. To embe winjo ni nowerga kobet e ode to owerga owera. Koro aparo ni onyalo bedo gir anyuola. Ambe nayude kech ambe nahero raha, nahero mielo thum sana. An ok amadh kong'o lakini miel no kende nahero miel sana. Koro e miende ni koro duogo bede miel mar Nyasaye. Nawinjo ka chopo kanyo to awinjo ka gimoro penja dira gimoro dira takoni Nyasaye omiya yot omak lweta. Nikech mondo mi ng'ato be inyalo ng'eyo gimoro, in gi talent moro to yo onge odinore. Idwaro koni kata inyiso ng'ato to ng'ama nyisi onge. Koro nawene Nyasaye ni chieng' moro nochopi. Yoro no nyaka niyahona to nyaka make sure ni TV nyaka wawuoge gi tiyo ne Jehova Nyasaye. Nikech wan emonego wayudwa kacha nikech wan gi gimoro ma Nyasaye okete ngimawa. Koro kata ka ng'ato ni nitiere gi gimoro ma Nyasaye okete ngimani, an awacho ni anyalo jiwo ng'ato ni owadwa moro oko kanyo, nyako moro oko kanyo, kik oluor, olama Nyasaye. Nitie kaka Nyasaye biro tiyo ne gi ng'ato, biro mako lwete. Ma talent ne cha modwa notine godo Nyasaye dhi elore oko. To mane ler ma ka wadwaro to wadhi yudo. Kamano. Bedo ni samoro chunyi nosegombo gande wer to samoro kuonde made igorie onge ama ng'ano ma samoro didhine direct mondo osiem ni ler ne onge. Ginang'o gini mani chiedhe mondo mi koro, ginang'o gini mani kale mondo mi koro ichop kama koro ichopeni. Bende noyot gi familia, bende gimi support. To en support mane gimi? Erokamano ahinya. Kadok chien kanyo okoyot. Nikech kachako exercise wenda mokwongo ne en time mar Covid, ma Covid kore kodonjo. To piny ne liet, ot liet ni samoro itimo gini to ng'ato biro penjo ni in mana gi time mar dhi mulo keyboard, in mana gi time mar kelo jomoko kar kae ipango ni wer. To be giluoko lwetgi. To en wer kare in mana gi mor. Taduogo wacho kenda ni Nyasaye wara chunya nikech ambe arem. To in imed miya wang'ayo nikech sani ema yude jogi. To sani e sama imiya e jogi, e sa Covid ni. En gima sedwaro lakini ayude e period mar Covid. Atim nang'o? Koro bang'e nyithindo duogo otulia. Oneno owinjo
winjo kaka wend cha wagolo, winjo kaka to duogo ling. Koro chiko ite, ogombo winjo. Chieng' mana tieke madhi e studio. Koro abiro gi ginene moro kanya keto. To wacho ni mane wer mane wuotho ne kar kae cha. Takone ni to gawie to ling. Nomiya duoko ni kare Nyasaye ochopo wachne. Kare koro an thuolo. Koro ne gichako miya support matindo tindo. Piny ne tek lakini but ne gi encourage, ginyalo bedo koda piny gi encourage koni kineno ka gine maber to kasria kasa idhi mbele onge shida mano mari gi Nyasaye Ruoth ong'e kama biro ketie. Koro nawinjo maber at least seche mane gimiya motives chande but kana chake ne ogwarore kuoma sana koro ne chuna na sa Nyasaye gi chunya maiye ni ka en mare to elre mondo bed maler kamano. Koro isetieko wer mi wuok idhi e studio. Inyalo wacho ni ne chalo nade studio kucho nikech wayudo ni kucho nitiere jok ma nyaka iti godo. Inyalo wacho ni support ne ber mane gimiyi kata ne chalo nade studio kucho gi jok mane itiyo godo. Studio for the first time ka wacha dieri to koyot. Nikech ibiro yudo ka nitiere kaka producer dwaro to imbe nitiere kaka ni ing'eyo. Koro yudo kaka endi mondo mi uchope conclusion nyaku yuaru matin. To giko ni nyaka ang'i sideline mana gi producer nikech ente modhi tiyoni. Koro idok mana piny mondo uyudru. Mondo mi at least gimidwaro chowuogni kaka idwaro. Kata koro kobi wuok ahinya kaka idwaro lakini in nyaka koro sideline gi producer. Koro nayudo ka for the first time mara ne ok yot but nabedo encouraged. Ni donga timo mar Nyasaye we atim ka ketho to gi correcta. Adok koni. Koro ok oyot for the first time. To dwaro mana courage mang'eny. Inyalo wacho ni nyaka ni donjo industry kata kidwa donjo industry moro nitiere ga ng'ato ma samoro i look up to kaka role model ni. En ng'ano ma samoro isebet gande ka wende mitni obed Kenya ka obed oko wende mitni beats ge mitni makoro ni gombo ni mondo ilundache. Mano to en adier nikech pile kibedo kata kidhi e YouTube kata ka idonjo online to iyudo ni ng'ane ing'iyo i compare. Koro ahero ga follow up. To sana mbele kono nahero ga kana winjo this lady Mary Atieno. Wende nene jiwa sana gi wende Munishi. Wende gene jiwa sana especially wer manowero ne kapod natin. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri tunda lilo walilo katazwa na Mungu walikula. Nok ang'e ni chieng' moro abiro neno Atieno one on one. Koro wende go no encourage sana. Koro natemo luwogi sana. Koro mano ng'at ma samoro ing'iyo mo encourage michopo kama ichopo odiochieng' ma kawuono. Koro inyalo nyisa ni gin wende adi misegolo so far mane YouTube misegolo negi videos. Inyalo nyisa ni gin wende adi? Sani eri to an gi wende ariyo e YouTube. Achiel en video to machielo en audio. To antiere gi mar video inyalo nyisa ni iluonge nang'o ma title ne? Title ne en Awino the daughter of Hebrew. En e YouTube. To moko gi kadwana abia keti after launch. Wayudo ga ni jawer sama dwa wer ama sama opango timo gimoro. Either otimo kalore gino manotimore ne kit ngimane ama gino matimore environment ne ama gino ma samoro notimore kamoro ne ng'ato ama nosetimore chon. Inyalo nyisa ni in wendi mar Awino the daughter of Hebrew. Ang'o mano influence sana? The daughter of Hebrew. Anyalo wacho ni kana winjo duol moro ma wacho ni ere nying Yesu moloyo nying ere nying moro maloyo nying Yesu. To ka in gi nying moro mopogore gi nying Yesu matimo ma ji ong'eyo ma ji lamo e pinje duto nyaka e bupi. To kare kele nying moro no mondo wa compare ka mari no be chalo gi nying Yesu. Be en powerful. Lakini ka onge to kare en mana nying Yesu kende.
Yeah. Koro mane mano influence wendi no. Mane mano influence ai wendo no, yeah. Ng'enyne ama ji okawoga mang'eny ni gospel artist inyalo nyisowa odiochieng' ma kawuono. Bende un jogo moherore, bende i support wend wadu, bende samoro inyalo luongi kamoro miwer wendi michak iwer wend ng'ato e industry kae. Be un jogo moherore? Yeah, kar kae ndi Pauline, to anyalo wacho ni samoro kamoro nitiere changamoto. Nitiere kamoro ma ng'ato ok nyal welcome mayot. To nitiere ng'ato manyalo welcome kaluwore gi Nyasaye moluonge. To pok abedo e industry mang'eny ahinya. Mak mana ni gima neno matin gi kaka asewuotho. Samoro ng'ato elo buk ma cover mar buk. Ok onyal dwaro mondo iele. Mano mare. Odhi kode kaka enemo ele to enemo duoke. Yeah. But an anyalo wacho ni onego wabed friendly nikech watiyo ne Nyasaye achiel. To wan gi joints mopogore opogore. To ng'ato ka ng'ato nigi calling mopogore opogore. To e wer kae ndi wapako Nyasaye achiel ma ok nyiseche moko 3 kata 4. Koro an gima nyalo wacho e ngimana e wuoth ma wantiere ni ber ka an nyamin kata owadwa onego wabed osiepe mondo mi nying Nyasaye duong'. Ka wadu ni piny kata kodhi lwar kata ka nitiere kaka odwaro ni omake mondo ochop kamoro, ochop kata mane station mwawuoye ni, ochop kata e launching, ochop kata nodwa golo video. To kaka wan osiepe wanyalo bedo piny to wawuoyo to wacho ni wanyalo timo chama ni kama mondo mi wadwa owuogi e wach mar wende ni mondo at least imbo chop somewhere. Nikech en bende mare cha nigi impact, ibende mari nigi impact. Seche ma wang'eny e industry kata seche ma jotich ng'eny e puodho, to puodho no purore mayot. Nikech ibiro yudo ka oluongi kamoro igwelo wadu bende odhi godo kacha. Obe odhi tiyo ne Nyasaye, Nyasaye dhi gwedhi. To gimitimo ne wadu gi chuny maler kihere, ibende gwethno dhi luwi. Lakini kikawo bugu cha iumo ni en mari. Kech kata Ruoth nopenjo ni to into nami talanta moro. Ito nitimo gang'o. To ito nitimo gang'o. Koro abiro mondo achokgi mondo adok kodgi. To ng'at achiel nowacho ni anto mara nakano maber. To an ayudo ni apuonjora gimoro kanyo ni ber mondo ishare gi wadu. Kiyudo gimoro maber mbele, imbe gwel wadu mondo dhi oyude gimoro maber. Adwa nyisi ni gweth mar Nyasaye Pauline biro luwi. Be kata ino koro ok demand kata ni wacho ni Rose nateri kamoro na mi connection chula. Kiki wachi. Nyasaye biro gola otieno moro biro chuli kuom gima nitimo ne anyango. Koro king'iyo ni ine miber ine monego itim, anta nyalo wacho ni mano tok mar Nyasaye. Lakini mar Nyasaye ni wawuothru kanyakla mondo watine Nyasaye mondo ber oluwa. Koro sani nyaka ni donje industry mar wer ni, nitiere gik ma samoro chon ni kia. Ma samoro sani e kia. Inyalo wacho ni kechang'e ni se interact gi jower mopogore opogore, usedhi e meetings mopogore opogore, usetimo gik moko mang'eny pamoja. Inyalo wacho ni ginang'o gini misepuonjori nyaka ni donje industry ma samoro chon ni kia, lakini sani koro iyudo nyaka ni donj ka ing'eyo ni ma itimo kama, ma onego bed kama, ma en ga kama. Ginang'o gini misepuonjori? Yeah, kwa dok chien kanyo. Kaka wasebedo kwa interact oko kanyo. To ayudo ni seche moko luongo e launching mar nyawadwa moro mondo wadwa wajolre keche seche moluongi no to be nyaka iting'e basha ni moro matin mondo mi dhi support godo osiepni cha. Koro nayudo kamano en gima ber kabisa manyalo miyo ng'ato bed encouraged kendo nyalo miyo ng'ato obed gi growth. Nikech ka joweteni moko nyalo luori kata 2 3 to mane mar Nyasaye nyalo miyo ng'ato courage kendo nyalo miyo ng'ato wacho ni kare industry ni ok rach, industry ni ber. Koro mane gima neno maduong' gi jowadwa mawuotho godo amedo go ne Nyasaye erokamano. Yeah. In kaka achiel kuom mine mane ministry ama samoro mine weteni, gin achiedh nade wan gi ber wan gi rach kwachako, gin ber mage ma samoro iseneno? Kaka wan mine. Yeah. Kuonde mwawuothe. Kuonde mwawuothe. Korka tich koso korka wer. Okay, achiel kuomgi ber ma anyalo wacho ni nitie. Sami yudo thuolo kata e podium, inyalo express yourself.
inyalo perform. En ng'uono mar Nyasaye. En ng'uono mar Nyasaye. Kata kamoro inyalo dhiye, inyalo bedo recognized nikech mano bende nyalo miyi another connection. Ji nyalo neno kaka. Koro ber mondo mi seche moko ibed gi company kama ji nitiere at least eka gima intiere godo cha nyalo sell. To be ka ng'ato nyalo ng'eyo ni Achieng' ni to en ng'ama kama wanyalo luonge kata wan gi chenro kata wan gi wedding kata wan gi lakini kidhi iweyo ok idhi riwori gi joka ok ibed machiegni ok ibed close gi ji. Koro challenge moro nitiere ni maybe samoro kaka sani kwan ni piny nyalo tami kata chopo Hurlingham, nyalo tami chopo Lavington, nyalo tami chopo Kibera. Lakini wawacho ni tima kinda. Nikech kinda mitimo cha seche ma ibedo gi kinda michopo kama joweteni nitie. To kata Nyasaye bende moro kodi nikech momo wacho ni wuog oko nikech Nyasaye ok nyal konyi ka ibete kom kata ibete kitanda. Wuog oko kata iwuotho gi tiendi hawa biro bedo maber kodi. Nikech challenges to nitie modi sawa kaka joma mine wan gi challenges mang'eny. Samoro weni pesa en mana pes chiemo rumo kamano. Samoro kibarua moro ni goyo pesa cha pok odonjo. Idwaro ni dhi lim studio kaka kora biro sani. Idwaro fare, idwaro ni go simu, idwaro gik machalo kamano matindo. To an awacho ni mari ma in godo kata mitimo kata bed mana ng'ada lot ti uso kata bed mana uso nyanya kata bed mana uso mtumba. Persist kode. Nyasaye dhi mi godo gima ber. Madhi mi chope studio, madhi mi chope podium, madhi mi chop kata e seminar moro kama ji nitie mondo imbe oyudi kanyo. Koro kiki give up. Nyasaye ni kodi lama Nyasaye omiyi teko matin obiro mi chopo mabor. Kamano. Chien kacha kanwago mbaka ni nyisa gimoro ni in gi gimoro mabiro maduong'. Akia ni en ang'o? Inyalo nyiso joneno mag Lolwe TV to en karang'o otimore kanyo? Erokamano Pauline. Yeah. Antiere gi chenro mar launching. Kamera. Yeah, antiere gi chenro mar launching. Dwe ni tarik 19. Otimore e dala mar Dagoretti Riruta Satellite. Ochakore saa 8 wang'e. Ng'ata mochopo kanyo, namba na mar simu nitiere posta. Jok ma communicate godo. Arwako osiepena mong'eya, arwako welo mong'eya, arwako ganda te. Dwaher mondo chope launching ni eri. Ochal kaka ng'ato dhi nyuolo first born. Wadwaro towel, wadwaro sabun mar kipande, wadwaro tissue paper, wadwaro handkerchief. Koro akwayo ni Nyasaye koyawo ne owadwa nyaminwa moro, osiepna moro, kiko kose launching. Mabiro timore date 19th June on Sunday. Yes, ago ne Nyasaye erokamano. Mane launching na mokwongo mar album madhi wuok godo oko. Ago erokamano ahinya. Ne jogo ma samoro kia kuonde ma ginyalo yudie, inyalo nyisogi ni iyudori kanye? Social media, Facebook, kata jok madwaro WhatsApp. Facebook, WhatsApp, Instagram to pok adonje. Yeah, pod an mane WhatsApp gi YouTube. Facebook gi YouTube. Ginyalo yuda kanyo. Yeah. Gi manyi nang'o? Anyalo miyo gi namba. Namba mara en 07 11 57 46 16. Yes. Kogo namba no to oyuda anytime kata otieno kata sadi oyuda. Yeah. Adwani mondo ing'i kamera kacha nikech director mara nyisa ni saa orumo. Dibede gi wach moro amora minyalo nyiso ng'atno ma miyo across. Inyalo wuoyo kodgi e gimoro amora. Ok ochuno mana ni gospel artist kaka ine minyalo wuoyo. Chien kacha ni wacho ni mondo mi samoro ichop kuonde midwariegi, pesa samoro onge. Yeah. To ka in ng'ama miyo, inyalo yawo ohanda lot moro ng'adi mondo facilitate wuodhe ni mang'eny ama gige ni mang'eny mitimo. Mana king'iyo kamera kacha, adwani mondo ipuonje ng'ano ma miyo gi wach ni mogik mana kwa lorosho. Erokamano. Obed nyaminwa moro amora manoko kata ma maybe COVID nodhi gi tich kata biashara, weche moko machalo gi mago matek gi families kamano, to nitiere gimoro migombo ni time ngimani mondo ngimani obed expressed, at least ngimani obed gi title moro. An gima nyalo wacho ne nyaminwa moro sani ni tima bidi, kata en njugu miuso, kata en mana handkerchief miuso, kata sweet miuso,
Tiye tiye gi chunyi duto, nikech seche mitiyo kamano gi chunyi duto kendo ilamo Nyasaye gadieri kendo ikwa Nyasaye kendo oneni kaka ilamo gotieno godiechieng' kama iwuothe iwacho ni Nyasaye timna gini, igolna mage ma. Ruoth dhi ting'i malo to dhi goli, ma dhi mi ibed ng'ato kendo kama itime giri matin no ma ji ochayo kata ma in ichayo gi chunyi no ero, kik icha gino, er gino gi chunyi gi pachi gi riekoni. Kisehero gino to Nyasaye bende biro riwore kodi, to Nyasaye dhi miyi maduong' malo mano, ngimani dhi change. Lakini kichayo matin mitimo cha igori godo chunyi ng'ur godo tiwacho ni ng'ane loya kure mikete pachi, to Nyasaye ok nyal timo. Kaw thuolo iyud mari no, iher giri no gi chunyi ma iye, ilose irite obed maler, Nyasaye biro donje gino to gino biro bedo gima ber kendo gino biro bedo gima duong'. Nyasaye makelo gik maonge miyo Nyasaye miyo gima onge bedo ne ng'ama ne onge godo no, oyudo kamano. Uwinjo puonj makare kuwuok kuom Rose Awino. Ka bende oparonu kacha ni chieng'ne maduong' dhi timore tarik 19 dwe mar 6 ma wantiere ni. Ne ng'ata ng'ata nikech ochalo chieng' minyuolo nyathi, ne ng'ata ng'ata ma dibed gi gimoro amora mondo miyo support ministry mondo wach Nyasaye odhi mbele, yie ichop ire. Ka bende nambane mar simu ogolo kanyo, ka bende wachne mogik mana kaka uwinjo no. An aonge gi mang'eny madamedi, asebedo jata chenro mar Upoli no yudo, wendo ma kawuono wasebedo godo e studio en Rose Awino. Oriti uru masani. Erokamano.